beach mar Onyango. Mabende wachako godo chenroni eki mar chuny wach wachako modeko matin kata kamano wadhi kode nyaka ngorom kanyo saa 6 gi dakika 20 mar Onyango. Nyinga en Brenda Agenyo, machenro mar miero mar chuny wach kokalo wang' jowi mar Kala TV akaw thuoloni eki mar wakeni machiegni mondo mi watare kodi e chenroni eki. Kaka pile odiochiengni ma kawuono bende wayudo thuolo kanyo mar bedo gi wendo mabende wendo wado chiengni ma kawuono kendo wadhi loso kanyo wi wechego eko momako piny Kenya to anyanya wechego eko mag siasa masani koro to dhi nyime e pacho kaeri. Ka wendowa ma kawuono en migosi kata Honorable Peter Simiu mabende en achiel kuom jogo ma koro ochung' laro kom kar chung' od burano ma Nyando. Omiyo adhi kawo thuoloni makende mar wakeni machiegni mondo mi omosu kaeto ong'ero kodu kaeto bang'e wadhi chaka twak marwa odiochiengni ma kawuono machiegni jatelo. Erokamano. Ichiew maber. Achiew maber. How are you doing? I'm great. Ang'e jopiny bochiew maber. Yes. Koro kaka sawacho gi nyinga en Peter Simiu Uma. Chung' e jood bura ma Nyando kam 2027. Yes. Koro ageno Nyasaye orito kawuono. Ageno oruni maber, amboruna maber, kwara mogi. Kendo kawuono wanyalo odiochieng' ma kawuono. Iya Nyando kibiro ka direct koso ne in around ka. Adengini nyaka iwinj dwa jopiny mondi. Yes. Kisewinjo kok inyalo timo shughuli matin. Kech gine ma gidhi miyowa tich. Yes. Mar represent gi koro nyaka obed abeda. Wawinj wach gi mondi kok wabi e shughuli machielo. Yes. Ago erokamano kuom biro ni kae odiochiengni ma kawuono ma koro limbeni mar ariyo. Mar adek. Yes, amor kichako libendo wakendo odiochiengni ma kawuono Kala TV kaeri mondo mi maybe walose gi jopiny achiel ariyo adek ma samoro jopiny ok ong'eyo to ahinya John Nyando. Gimomiyo apenji kopo ni ya Nyando kibiro ka kata kia machiegni Kisumu kaeri en because weche mag wuoth adwa ng'eni to chalo nade oko kanyo. Kaluwore ni bech modhi koro to medie pacho kaeri. Niwinjo ka duol ma chung'ne wach weche petrol EPRA nolando prices manyien mek fuel to mano osebedo pek ne jowuoth kata joweg matatu jok matimo ohala mopogore opogore boda sector kaluwore gi nengo mar fuel manoidho gi kwanta mala 16. Koro mano osebedo changamoto to ka obedo ka en pek mar fuel ka keto ngima be chako bedo matek. Koro awinjo kaka ne ane mtoka awinjo ka ne ji ywak ni nengo fuel omedo koro bech fare kata transport be nyaka ne dhi malo. Maybe ka penji Mheshimiwa, what is your thought on this? Because just last month kano made bech fuel to the president himself noduoke chien gi some 8 shillings. Sani king'iye koro kalo nyaka kuma ne ntiere mano mede kocha eno mede in fact mede by super petrol mede gi 16 bob gotonglo 6.5 wang'e ka diesel mede gi over 40 shillings. An gima nyalo wacho ni neno kane mibadhi no bede jotelo kata PS mane mibadhi maki mar energy and petroleum sector kan. Jotelo adek no gweta mano bang' kane tudo gi mibadhi mibadhi mag fuel. Koro mano miyo jo Kenya temo mondo gi understand nango miyo bech fuel ni is it truly equal kumoro kata nitie leakages moko. To EPRA through our CS Opiyo Wandayi onego lerne jo Kenya maber. Nango miyo kata ka en wache Ukraine war mamiyo there is a crisis mar fuel. Onego explain ni ango miyo bech fuel omedore gi sani. To naneno ka Ruto no ogolo a supplementary budget. Man, I don't know guys going to be effective from today around 15 billion to cut the fuel prices mondo nego dok piny. Koro ma osebedo achiel nade ma timore e weche energy and petroleum. To mano daher ni kaka un jofwambo umanye waziri Opiyo Wandayi mondo lerne jo Kenya maber. Wach fuel mamedre dwani koro wamanye mondo bi olerne jo piny maber ni to what is really happening e sector no mar fuel. Gimoko ang'eyo ni weche osebedo ka wachore e tok tent ni nitie mchezo wa panya na paka ma nyalo bedo ni tugo koda jo piny. Do you agree with that? En adier nikech kaneno kata migosi Rigathi Gachagua kata kamano inyalo wacho ni en ng'ama is tribal but sometimes it makes sense. Ko wacho ni the G to G
mar government sirkal gi sirkal Yes. koketo oriwore in the production mar oil to ka yot nyalo bedo nikech yudo ka koro individuals ok benefit but government ema benefit. Koro kada ka what trade with this government yudo ka fuel prices ok nyalo bedo high but ka koro the prices go they fuk individuals the companies ma individuals owning Kenya Pipeline yudo ka Kenya Pipeline bene yuak the tenders go okomi gi sirkal the that initiative elwet koro ka ni pesa ni wachulo high taxes to pesa ni the individual pockets kat the individual companies mano sebedo ka pek mamiyo pek mar fuel bedo maman kechido ka koro onge enough supply mar fuel koro bedo limited to that mondo pesa ni odhi fuk jomoko mondo benefit jomoko giwegi giwinj maber ka jopiny to winjo marach. Maybe kimi apachi, what do you think should be done mondo maybe bech ngima obede makare weche mag fuel gi odoge chien kabisa? Gima sirkal nego tim weche mibadhi kata corruption onge ni kar energy sector ni angati more masik yes wachulo suru lakini yudo ka bech gik moko pod medore bech fuel pod medore onge ni kata ka wan gi there's a crisis kata ka tie wach Ukraine war masani pod timore kanyo manyalo miyo weche fuel ni the shoot kata mal do we have enough ma wan goni boro man for a period of time cause enough ma wan goni pod nitie jok ma dwano benefit giwegi as an individual mamiyo koro bech fuel ni koro medore kora na goni sirkal onono ni wach sector mar fuel na ngati more kai. Do you think the government is working? Don't koro is our government or maybe let me just say our leaders not only from the president from just up there up to down maybe Kingiyo Kamia Gwengmia teacher Kingiyo Kenya Mangema, do you think that these people, these our leaders are really working for Kenyans? Igeni gima timore sani inyodo ka sani koro political dynamics osemiyo weche gi bedo matek I nyanza kai ngato wero tutam tunge maber impech feto either so you find that konyo joma kamago tek wadhi wero tutam but okay with the tangible issues manyalo me fuel komedore to medore nyaka jo Kenyatta mano is true central yes koro it is mandate and chik mano keto na sirkal mondo tinejo mondo kete ngimo bede bayot koro kata kani pod ginini to gi ensure ni ngima bech fuel odok piny mondo wayude yot joma mane transport sectors owinje maber ngima kik mer nikech gimbe gichulo school fees gichiemo gin gi family bech mafuta komedore to medore ne jite nikech gini maka nyaka mama mboga pale to ngata nikech transport all of us watiyo gi transport kopo ni jonyando koro amua moyieri moketi kaka jaod bura margi manyando gin yore mage mibiro neno ni chenro mag dongruok ochopo kare ne jopiny because nyadi mathoth waneno ka jotelo chunga including the president himself gichung to gi wacho ni gisidho chenro mopogore kata projects mopogore siji wasidho chenro makama anyami example ni just yesterday jodak e gwenge Maseme ne yuak kaluore koda ka yore go maricho then kipenjo wach yorno tiwacho ni en achiel kuom yore go koma bende gin yore go manose puodhi kaka mago monego be noselosi in fact in some years back so ji mang'eny osebiro ka yuak ni waneno ka projects mang'eny ibira to isidho gi asida osidh project makama the president is launching this project plus these our leaders they are launching so many projects but once they are gone projects go chop kare ka gimoro amoro chung gimoro amoro bedo stalled kopo ni jonyando yieri how will you make sure that projects chenro mag dongruok chopo ne gi kare mana dier Nyando constituency kacha one chien gimoro miluongo ni national development ma onge ber kata benefit ma jonyando yudo koa sirkal mamalo the first thing why do you think that is happening ang'omiyo jonyando ko yud ber kowuok e sirkal mamalo nikech jotelo magiyier jotelo moyier kanya mane kuma koth ochako gowago jok moyiero gi be gi champion the interest kata be gi champion the agenda mek jopiny
korka sirkal mamalo mane gima question monego wapenjre mondi. Yes. Koro an kaka an aseng'eyo loopholes, aseng'eyo kuma shida ae. Yes. Ni gigi yudo ka president nyalo biro timo limbe Nyanza kae to weche pi poturo ji ahero kacha poturo ji Nyando kendo nyaka Nyang'ande. Mano weche koro Soin Dam cha mano ayuak ne cha pok otimore nyaka sani weni. Kichak iduogo Kabonyo Kanyagwal fisheries president no dhi olonche. Ka president olonche, what is the work of the MP as a legislator? Yes. Ing'iyoni, you give the oversight. Be project mane ker Mheshimiwa Ruto oloncha. Be bodo dhi mbele, bondi kata jowe tich kanyo. Yes. It's something that is not going on. There's a budget mane mbade osomo nyoro. The Katito, Awasi Katito Road. Yes. Awasi Katito Road cha, no nego be ni project no setimne budgeting. My contractors should be on the ground. Lakini as we speak, even Mbadi was saying something like the 200 million Kibiro MP thing is saying there's a allocation of 300 million. That is about 500 million. Yes. But contractors on the ground. And then a project on bedo launch talk team. Bedo launch talk team. And kaka legislature get the year 2027. Gima they ensure that they reach Mheshimiwa Ruto. Mangisani kama project kama no nego bet no nego manage contracts are not on the ground. Yes. Ni launch project kama. My work is to oversight angini national projects money launch in my constituency. Begidhi nyime, begidhi mbele. Toko gidhi mbele, angomeo gidhi mbele, angomeo gichung. Yes. Mane tija as an MP, as a legislature, moyiergi jonyando. Mona they champion their interest. Mona they champion dwachgi e bunge ko ali bunge. Kwa hiyo kana achid nande bedo nikech koro wayero jotelo maybe modich kata gi igi gima dwach jopiny mag ng'iyo teknik gino tere kucho ene bunge odhi madho chai onge gima timo to weche national progress national development okunyal wuoyi. Sirkal no launch affordable housing. Sani wacho ni mos jotelo gima ging'eyo agenda mar gima duong' en one term and two term. Yes. Mano to chenro mag dongruok giweyo kendo gimul. Gimul. Mano mosebeda chiedh nade. Yes. Kech giwacho ni gin students mek Raila. But Raila never raised such kind of people. Raila no keto, no tiego joge. Jolweny meke. Yes. No tiego jo no kawgi. No ngisgi ni tine uru jopiny. E yo makare. Yo maber. Oken tiyo na jopiny to luwo bang'a tuwero tutam kata one time. Wacho ka ininja tutam gozo one time. Brenda, as we speak, podo kanya wacho kata ne one time kata ne two time. But I'll give my clear path. Wacho ne two time kata one time. Tiyo ne mana jonyando. Why angome wacho ni one time kata two time. Anyalo wacho ni two time first. Kaponi projects mane Ruto o launch Nyando. Gidhi nyime kendo ondiko jowa. Yes. Kaponi yudhewa oyudo tich kacha. Kaponi the markets ma wan godo in all the 5 wards in Nyando constituency are modern markets. Mamine wakothok go ka uso ka manyo their basic needs. Kaponi yore ma kata Nyang'ande madhe nyaka piny nam ogotama nikech kanyo be wakawo rech tikelo ku rech biro kae nam mater nyaka yap. Kaponi mano osetimore tabro wacho ni en two term. Lakini as we speak podo kanyo kata one term kata en two term. But I would give direction as an resident of Nyando. Nyadi matatu waseno ka ji chunga e ndalo siasa kama eri. Tiwacho ni ma en project mar ng'ane. Diponi are you a project of someone? Because is this your own political gain? Because are you doing this for Nyando people? Inano kane anini wacho ni kungi yieri monde. Yeni ginada timo koso bada timo. An na wacho ni Nyasaye mane wuo koda. Ma na wacho ni adier chandruok gache dhinade ma jonyalo kale ni. Yes. It is possible no wanyalo solve. En gima wang'eni maber ni gini to ok nyal tamowa. Koro an awuok kichunya. Winjo. Yes. Ni anyalo konyo joge, anyalo reso joge. Onge ng'amo dhira. Onge forces behind me. Manyolini. Makata ng'ato bina kata gi brand bina gi 50 million kata 100 million sani. Ni Peter step down. Step down ikaw pesa ni chago do biashara. Chago biashara. Ana wuogi Nyando. To gima dwaro ni atero dwach jopiny moyiera mbele kucho mondo ng'e kaka jopiny ginyalo konyo.
siasa mang'eny ma nini ma baguzi mag nini an onge ng'ama opusha an abiro raki wuon kendo ang'e kuma dhiye kendo adhi e ground sama ne madwaro man mang'e sama dwaro. Siasa ka waneno ka sani kionge gimoro e lweti kata e mfukoni kok inyalo gonyo ji to koro ineno mana ni onge gimisetiyo. Mondo ang'isi Brenda, Jonyando ol kendo gin gidwaro dongruok gi lokruok. Yes. Masani gi ol kata ibi gi pesa di there's nothing. An aseng'iso gi ni ato an wuodu wero ni udwa nini manuwacho an aseng'iso ni gima tin mobro yudono obro chamo. But ano kibina na Brenda ni ya ayudo ji kacha ko 500 ji oriedo sani wano ka ji riedo en riedo kiwinjo winja ni ji dhi kamoro kata sani ang'e ni kinjo linda ground ni Nyakach ji rito riedo iwacho ni iloso ground. Ineno mondo ang'isie pesa to okanya wacho ni kik ji cham pesa pesa to ji nyalo chamo. Yes. But at the end of the day the ngima ni olokore. Yes. At the end of the day koro nyaka inen matut iwacho ni ji ochima chima lakini kura yako ni siri yako. Hapana, kura yako ni future yako. Ni future yako. Yeah, because the moment even you refuse to vote, you're going to vote the wrong person. Koro nyaki take the initiative. Nyaki ng'eni ng'ani kelo agenda mane. Ng'ani dwa timo nwang'o madhi kelo lokruok ne ngima jowa. Other counties are doing well. Yes. But koro kwa keto ni handouts. In and out handouts. To onge kata gi KMTC. To onge kata gi kuonde ma nyithindo nyalo tiegore. Yes. Onge okonya create jobs opportunity to our youths. Okonyalo konyo joma mboga in their cooperative, in their circles. Then gino dhe kamano. Koro in and out year in yana onge dongruok. Obrogo mana koko geto tam imedo CS agriculture. To wacho ni kumi bila break. To weche dhi nyime. Maybe kaduoka achiel matin. Waneno ka achiel kuom gigo mamiyo iwacho ni weche ko mag dongruok kata ekonomi ma Kenya ni malo kata uchumi nyalo bedo ni malo gino mabende miyo koro to piny owacho raise ga nyaka tax mag jopiny. En weche go mag gope ma piny Kenya ni godo. Piny Kenya wacho ni gi gope modhuro ka ipimo kata mana gi ndalo machien. Pono ni koro yieri dhi e parliament kacha. Gin yore mage miparo ni maybe paro mane minyalo golo mondo mi one kaka inyalo duon this gope ma piny Kenya osebedo ka olo kinde ka kinde. En adier kaka jabunge nitiere motion ma nyaka imbi ng'e draft a motion. Yes. Ka en gi MP ni mora mora e constituency miae to MP no right now as at now pod ok onya draft kata motion mondo tere floor of the parliament. Yes. Which means is incompetent. Mano ng'ama 2027 kigugol kata ng'ama ok nya draft chike ma chike ti mabed passed e bunge. Yes. Mabed discussed e bunge. Mano MP matero dala gi sani as we speak. We have some MPs manyalo nyisi ni king'iyo history gi malong'o pok ne giwacho kata wach achiel e bunge, pok ne gipenjo kata penjo. Already one is the 4th year, wadong just some months to year kendo. And these people go mana koko ka 2 term, 1 term. It's true. Kin watch gope. There's the Public Finance Act. Yes. Man tiere constitution marwa. Mang'iyo kaka the public resources kata funds tiyo in Kenya, kat in our constituency level, kat in our counties. Yes. Kore yudo ka all these if I told that Oyera then I'd be in the committee mar public finance kata in public finance committee to mage draft kata chike modhi keto ni we have to live within our means. Economy marwa nyaka tik kaka intiere. Yes. To avoid too much borrowings. Ere kaka wanyalo tiyo the resources mwango. To avoid the leakages kata kuonde mopondo ma pesa nyalo pukore, ma pesa nyalo luare kata ma pesa to adino buche godo. Koro corruption kata chinane mag nini ok nyalo bedo. To magi gik ma chike manyaka koro in the 13th parliament more the engage mato sirumo they ensure ni public resources pesa mag jopiny
Yes. otigo e yo makare mondo kik wabed ni wadwa gope from World Bank, from other financial institutions. Yes. Aneno ka TIFA mano iluongo ni riwruogno kata duolno ma ochung'ne rango kanyo, mochung'ne timo kanyo nonro kao pach jopiny and everything magitimo. TIFA nowacho kanyo nyoro ni 73% of Kenyans, not Kenyans, but 73% of ODM members. Are you an ODM member? I'm not an ODM member. You are not a member? I withdrew. Okay. I was loyal to Baba. Koro Baba I'm non-loyal to. I cannot transfer my loyalty to another person. Yeah. Kane Baba thought kakana golo. So unajua mano lose up ODM kabisa. Exactly. Anyway, but I'm just going to ask you this question. TIFA wacho kanyo ni 73% of jokanyo mag ODM support Linda Mwananchi, while only 23% support Linda Ground. Do you think this is the truth? Iseno ka gikmoko chale ground? Memona ngisi. Adawuogi jolinda Mwananchi. Yes. Adawuogi Babu Owino. Babu Owino en gi kwande. Babu Owino dwaro governor. Yes. Nairobi County. Babu Sifuna maybe onyalo dhi senator kata onyalo dong oko dhi senator kata maybe onyalo deputize maybe Kalonzo kake wache no odok wang'e kata onyalo chungle president. Yes. But wapenyera niya ere gima Linda Mwananchi ere fate ere gima gini dhi kelonwa at the end of the day. Yes. Wadhi wuogi jopiny wuogi jopiny lakini ere gima gini dhi konyowa go kaka jopiny. Linda Mwananchi. Yes. Ibire rally kai wuoyi. What is the fate of Linda Mwananchi as we speak? And again, Ruto is very smart. Yes. Ruto the pact madhi walk ngama dhi deputize maybe Kalonzo kata ngama the united opposition dhi golo. To man kaman kako dhi yombo. Koro an adangiso Linda Mwananchi nyakunono matut nikech onge kuma onge gima detimore. Yes. Onge fate, onge olemo madhi wuok Linda Mwananchi nikech pogi bedo piny ginyiso jopiny ni kamae kaka wadwaro mondo gik moko timre. Babu Owino dhi laro governor, ok dhi laro president mar Kenya. Yeah. Okay. Do you support zoning? ODM Linda Ground wacho kanyo ni gin zoning no ema nyaka gidhi godo nyiso ni kidhi chung nyando nikech ODM is already wacho ni okinja kanyo mar ODM nyiso ni kidhi chung tiko mar ODM okidhi chung tiko mar ODM. But ODM oramo ni ODM wetegi manyaka chungo tiko mar ODM kendo gibiyene ngata chungo tiko mamoro kopogore gi mok mar ODM so jo UDM asamoro ka gitimo godo winjruok. Do you support this zoning narrative? Zoning mano paro mofu seriously. Ma kiluor na moluore madhi emoyie timo zoning. Yes. Which means iluoro ngano. Magara kan ka biro gi UDA nyando kacha. So even the ODM brigades will fear me. Yes. Giluor ni Ruto is going to fund me and everything. Radhiombo gi okiny benka with the or without ODM adhiombo gi okiny. Koro zoning no limit jomoko manigi the real agenda mag jopiny mar joma uyie tiyo ne jopiny e yo makare. Yes. While zoning no en gima nono seriously. Ken daer ngiso William Ruto kik oyie wach zoning. Or failed candidates in Kisumu, in Nyanza. Everywhere. Hey. Dong ka ponia apenji Brenda. Dong iwacho ni ODM gi UDA nie winjruok kanya chiel. Gine winjruok kamoro achiel. They are married, one house. Tapenji ka chung gi UDA. To dong wani winjruok kanya chiel. Matenia either ja UDA ocham kata ja ODM ocham. Ka cham dong pod wane ot achiel. Ngati moji ba koro ka koni ngano cham koro ngani koro wuor wara. ODM nene in this way. Okay, the plan magin godo beyond 2027 but gineno gini beyond 2027 beyond maybe 2032. I think ni mane kuma gini ginene godo maybe gino ni maybe ginyalo barore tok mano and then I don't know kaka ginene actually. Kada Babu Owino nyangise ni okodhi ran gi ODM in Nairobi. Yes. Yeah, he knows very well. Wetne ODM sabari. ODM odonge wange guburu gini. Kaketo ODM kanya as we speak right now. Is ODM really prepared for 2027? Kitne waneno at the same time just last week negigolo notice manyiso ni ngata madwa chunge kom from the former president and
governor, women rep, gotiko mar ODM onego beni chako tero nyingi. Do you think ODM is really prepared for 2027? ODM can prepare for 2027. ODM is hanging on Ruto's court. Yes. You need Ruto to give the direction on what you can do. Then, kar poni Ruto the tomorrow. Let me tell you, Brenda. Yes. If you're keen enough, Ruto okdwa kuch Joluo to be the president. You enjoy. Makoro I'll make it clear to you. Yes. Ruto okdwa kuch Joluo to be the president. Ruto kelo development koni, kechongeni Jaluo ema nyalo dhi ndara. Mamok tile. Jakikuyu ok nyadhi ndara, kech business na dhi kethore. Onge maber ni Jaluo ema nyalo dhi ndara. Koro nyaka kel development koni. So whatever the president is doing is like bribing the Luos. He's not bribing the Luos. Peace. He's making peace. Appeasing them. Yeah, appeasing them. You mondo kel kwe. Ke Joluo osebedo gin behind in the national progress. Osebedo ka gi reru gin kane pok oger. Kenango. Ntie projects maru bedo stalled. Luo Nyanza. So whatever Ruto is doing, we are about 1 million. Yes. And Joluo ingene kata last time no owuok Karombwa. Mondo de wago kura, very true. Ruto kelo development Kaluo. Mondo wambe wa enjoy the fruit of that development. Mano kwa enjoy. But Ruto ok kelo development mondo Joluo dhi ogone kura. He's not busy with that. Yes. Iwinjo. Ok odich gi mano. Odich gi Jaluo mondo kene Jaluo development. Ke Jaluo ngene en ngama kokimiyo Jaluo ohero gima ber. Makoki Jaluo janyadhi. Yes. Makoki timone maber kama to kudhi winjoro. Jaluo ema boro dhi ndara Nairobi. Jaluo ema dhi ndara Homa Bay. Iwinjo. Kisumu. Okay, wait, Kisumu chiena. Jakikuyu Nyeri ok bi wang. Jakikuyu ok nyadhi ndara. Nikech odhi ketho biashara ne. Yeah. Naneno ka migosi Edwin Sifuna mano seneta ma Nairobi County Duchingno Manyoro no wacho kanyo weche kuma bende no sirgi migosi Rigathi Gachagua ne gine county no Manyeri nyasi mar liel. Naneno ka giwacho kanyo ni ati President Ruto ose lose support from so many parts of Kenya. They were saying that he has lost support in Ukambani, Kikuyuni, that is central, and also parts of Nyanza. Actually, Nyanza, they say, do you think it's truly President Ruto is losing support? Brenda, Ruto en ngama riek. To this one okawuondi. Yes. Ruto pod dhi bedo president 2032. Onge maber. Odi bedo no yombo koso Odi bedo no yombo. Okay. Iwinjo. Sani jok manie opposition are bargaining, bargain in the next government. Iwinjo. Whatever they're doing is for the next the 2020 beyond 2027. Exactly. Okay. Koro Ruto as we speak, Ruto can do anything possible. Mondo onyange kata mana tifago. Kosengeo tifa. Hey, he's losing ground, he's losing. He's very wise. Even joka rumors morone work ni idoni nanigi no resign, Jogi no resign. Nanigi ni ja Western Oparanya again or resign to start fighting him. That is a strategy Ruto is using so that he can get that sympathy. He knows how to create sympathy. He knows how to create problem to solve a problem. Ruto is very smart, by the way. And I'm very cunning. Yes. Ma karatefa agenego onge maber kiuket gini pas kete gur kamoro kan. Iwinjo. To see that anange jamano. Jamano risk seriously. Can let me tell you, with that percentage, it's going to be like that nyakanguti. Maybe. But kiwacha dear, there isn't by election man tomorrow Morodi Kir. Yes. Nyakonon Matut. Because that is a South Rift. That is Kipsigis, yeah? To Maka Lango, mix of Lango and Masai. But then look at DCP. No gun around 10,000 votes. Yes. And the other guy only had 18,000. There's a difference. So it means a difference of 8,000. And that guy, no chako campaign 1 month ago. Which means, Nyakembe Koro Tem attack. Mondo all these, the strongholds again. Yes. I can get Rigathi Gachagua challenge in terms of getting the MPs. Do you think Rigathi Gachagua is coming powerful? Who is the most powerful opposition leaders per now, according to you? Ngami winjo kanyalo bedo threat opono chungi. Opposition kopo amwani gichungo ngane Matiang'i nika wangi Maraga, Martha Karua, Kalonzo. Ngamaka gichungo to maybe nyalo kelo something the heat on the president. I think
I don't know ka Docha the Yeneri Gadhi, but Gadhi also, though is a threat in Mount Kenya and other regions. But Kalonzo to, unless or convinced or otherwise, need this time is strong. But Podi. As for now, Podo strong. Podo Kane the candidate. Maybe this Sifuna and Kalonzo nyalo kata wero two term kapo kuchopo 2027. You know, Kalonzo, this is the last bullet mine god. After this, it is going to be the young generation now taking power from 2032. Because I'm sure Babu Wino will run for president in 2032. Yes. So Kalonzo have to strive hard more to be the system as we speak. Ruto Bongisi ni bana man Stevo. Hebu kuja hapa kwa meza tuongee. Nani hivyo? Kwa sababu ni wabede mesa kama huo. Tami gari ni retirement benefit packaged. Mobile maber to retire peacefully as a leader. So you have to be very smart. Goro, king of this factor, there's united opposition. They are not united as we speak. And if they are claiming Nigidigulo one candidate, what is all that candidate Maruto is going to face? Kerong Sanigi play mind games. But that is something known. Let me tell you, it is going to be Kalonzo is going to run for the president. Nobody else. Kalonzo for the president. Deputy definitely Sifuna. Deputy can be either Sifuna or Matiang'i. But it is something that is being discussed. Magi gina mesa gi discuss Magi mangeni ya Kalonzo is not the president. Kalonzo is going to face Ruto. It is going to be a very early lead for Ruto. In the morning. Kitu Kalonzo kamili wa kitu Kalonzo nyalo timo maber. Maybe this time weche jalo lokore. No, ngisi ya Brenda. Masiasa. Masiasa. Kore siasa kai yakingi. Jogo nyaka ne nini chakre pogi biro. Ne gibiro liand Raila. Yes. Kana in ngama dwaro president masiasa. Dakitim limbe gwenge manyanza. As we speak, they can record and kata gi MPs madhi laro with this party. In Nyanza, in the Luo Nyanza. Nyanza taka tukikuluo biri. Nyanza kai, Kalonzo has been loyal to Baba. Yeah. We saw. So Nyanza bro rwake. Nyanza nyalo rwake. Koro, obera ni serious. To oka onego ridre. Ji onego prove ji wrong. Onego ridre mongeni karas fully packaged. Odhine gini. Yes. But Matiang'i is very good also. Matiang'i okrach. Maybe what they know kagidwa timo 2020 not 2020 but 24th of June. Remember nigilungo maandamano moro machwe 24th of June. Watu waneno kaka Kalonzo ginidwa timo koka wara ng'anya ka borido re golgo. Ankanye madingi ogoro ni Viketi ande mane gilungo chini ka giweyo mana jopiny moko few people in Nairobi town. Now wari to bagilungo 2024 na waro aneno godo kaka gibro handle nikech kani mongi godo your strength. You see United opposition koriwore maber. Magi bedo fully pake magi giwacho gimoro achiel magi wacho ni our enemy is Ruto. Magi package themselves magi wacho ni Ruto na magi tero dala. To let me tell you Ruto nyambo lakini that 50+1 threshold cha okonyal meet. Okay. Gimoyal meet ma ji nyadhi ariran. Kaponi that there's a pressure on it. Winjo. To onjalo be react seriously. Onjalo moyiero IBC. Mano gima nyakunge. To let me tell you. Onjalo in his political life poko fail. He has never failed. Kwa hiyo ngisi ndio tero Onjalo one time from where? Obedo rabira dirocho acha dier. And I can believe ni Ruto can be president. No ka yie ni Ruto bro bedo president. Kana wa support Raila. Ana togi baba ma wanejeshi la baba comrades chapter. Makatango matimore to baba. Makatango matimore. Iwinjo. To no ka believe ni jamano nyalo kubedo president. Okana neno kani lando jamacha. Pinu biera no. People politics onge permanent enemy. Tungeni much about that guy is very strategical. He knows onge maber. Gini karasani. You know 1 million more we are bragging new we've registered 1 million voters. Magome is with 1 million.
Yeah, is that with 1 million? Maybe kwa viduogo nyando matin. Achiel kuom achiedh nade ma osebedo ka chando ji e nyando en weche go mag basari. Iwacho ni currently ok osebed kipogo, nitie joma osebedo ka ywak ni basari osebedi ka ok poge e yono mowinjore, maybe joma deserve yudo ok yudi. Nitie kaka ichiwe ng'eruok, gwenge moko nitiere modong' chien ma samoro ok yudi. Spono ni jo nyando bio yieri. How will you make sure that ni basari opog maber, the accountability mar no ni gwenge duto, nyithindo duto mochando yudo basari e yo maromre? Gima botimo mokwongo